Achije ariyo kuom maboro mitudo gi ketho mar monj mane otim e kinde ma kweth Linda Mwananchi nyocha oyuore lamo e kanisa mar ACK St. Stephen's Milimani mani Kisumo ogeng'negi e rimand kuom ndalo 3. Motelo ne mano achije go doho noseweyo thuolo nyoro, to kata kamano nochako tim meko margi mondo oyawnegi bura manyien. 6 kuom achije go ne orem chopo e nyim doho e winjo burano mitayo kod jang'ad bura David Mikoyan. Gino mane ochuno jang'ad bura golo chik mondo gibi gichop e nyim doho chieng' tich abich jumani. Kanyo bende ema doho dhi ng'ado ka iwegi gi rambun kata ooyo. So in the meantime, I'll have to remind you then up to Friday at the GK prison. Then you'll come back here to court on Friday. Hopefully, we should get the other accused persons attend. So going by that, by Friday, let's have the other accused. Then we proceed with the eventualities of that day. So on Friday, if the accused persons all attend, they'll take their plea. Then if there's any highlighting that you want to additionally make to the submissions, I can give you room. But if we are comfortable with the submissions that have been done as at now, then in the meantime, I'll be preparing my ruling. So that if they all turn up on Friday, take plea, I deliver my ruling. If the other accused person don't turn up, I should be able to speak something about their case. Jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango oseyo governors kuom tiyo marach gi omenda mag dongruok, okang' makelo medruok mar gope ma ibandho counties kod jogo momiyo counties mwandu magi kata suppliers. Nyakango wacho ni governors osebedo ka keto